Machiegni kendo, kata kobedo ni tij lupo osebet kitudo gi jok machuo kuom kinde mogwaro, wach ma kama koro dok chien bang' mine mawuok e kach ng'ol bura ma Budalangi mayudore e kaunti ma Busia wuok oko apiaya mar chako pith mar rech e nam Lolwe. Minegi man kod lony mar arieya kotudore kod pith mar rech e Ounga bende wacho ni mano en achiel kuom yoregi mag menyo, gino ma bende osechiero uchumi e gwengego. Dalinta Ouma nigi ler mathoth. Okinyi kokinyi, mine mawuok e dhowath ma Mulukoba mayudore e nam Lolwe ting'o chiemb rech e yiedhigi e seche ma gidonjo e nam mar pidho rech modak e Ounga. Minegi ma kwan gi dirom 150 noyudo puonj koda gik tich kowuok kuom riwruok mar Mastercard. En wuoth mamuonyo dakika 30 kowuok e dhowath. E thuoloni, lony moromo dwarore kaluwore gi poth mar bethe Ounga. Minegi pidho rech pile ka pile diri odiochieng'. Gin kod geno mar luwo rech madirom tana 5 e Ounga 3 ma gin godo. Gigeno mar loso $2.5 kokalo kuom rech go. Negikelonwa cage, to cage ni negikelonwa in form of material. Ma waketo cage, ne wapidho cage no maber, ma okete rech, ma rech go ne wauso ma yudo $2 million. Ne wayudo 6.7 tons. Kendo sani, giko dwe mar 8 ni, kendo wadhi kayo rech, kendo wadhi uso. Ma wang'eyo ni wadhi golo tons 7, ma mago gin $2.5 million ma wang'eyo ni wadhi yudo. Tunapata pesa, tunapeleka shuleni, at least wanafunzi wanapata karo. Tumenufaika, mabwana zetu pia wametuachilia, tunafanya miradi kwa sababu ile mradi yenye ilikuwa ya kwanza, harvest ya kwanza, vile tulipata pesa, tulifanya support kubwa katika familia zetu. Minego leroni chunygi koro nigi kwe kaluwore gi midhiero magisebedo ka gikale e lwet jolupo madwaro riwore kodgi eka giyud rech magiuso. Kata kamano, gisani gin kod teko kod duol ka giluwo rechgi owuon, kata bed ni iseyo ni mine ok onego bed ni lupo. Wan chon ne wan mine maonge mbele kata chien, ne wachandre, to ne watiyo e dho nam kar kaendi ka wanyiewo rech, to nitiere weche moko mag agaja mani seche moko nyalo chuno mondo mi wadonje kaluwore gi hali mar maisha mane wantiere. Koro kaluwore gi program ni, anagone Nyasaye erokamano kendo agoyo negi erokamano. Kwa kusema ukweli imetusaidia sisi kama wamama, na pia katika hicho kikundi chetu imetusaidia tukaajiri hata vijana. Sasa kama wamama hata imetupea akili ya kwenda jinsi ya kulisha samaki. Tunajua the processing ya samaki, tumesoma hizo process zote from the time you handle the fishing paka the processing nini. Ametupea elimu kwa ajili ya hiyo, tunashukuru sana. Na pia imetunufaisha kwa sababu tumeajiri vijana hapa. Kuna mayouth wenzangu wanaweza kuja nikawapea mafunzo kutokana na yenye mimi nilifunzwa kutokana na mradi ya samaki. Kazi ni kazi. Hata hii ya samaki pia kuna faida. Jakomb dhowath ma Mulukoba, Joakim Ojiambo, leroni chenro mochak gi joma mine mar pidho rech e Ounga osekelo medruok rech e gwengego kopim kod kinde mokalo mane rech yudore kidam. Project ni kata mradi ni en mar joma tindo. Watemo ni wakony ojende mondo yud tije mar malumo 150,000 ka lure gi mpango mwatimo, kendo wamiyo gi rieko mag pith rech, rieko mag pur mag soya, kachel kod rieko mag pur mar black soldier fly. Wan gi kendo wamiyo gi kaka loans ma ginya yudo ka in jaus omena kata in jaus rech, wanyami loan ma ichako go ohala kendo mi support go business laboro. Kai wantie Busia, magi mine mo osekonyre kaluwore gi program mar Isani. Ne gi chako program last year kane gi harvest 7 tons mane gi uso around 2 million. Sani koro gi prepare mar harvest mar ariyo e cage mar Mulukoba kai, kendo wageno ni karo giko dwe mar 8 to wabiro ka neno gi kaka gi harvest. Ageta maduong' mar chenro makamae en mondo rowere kod joma mine obed kod yuto e atamalo 85 e sekta mar lupo, moloyo e kindeni ma thuolo mag tije chuok e pachoka. Ouma Dalinta, Ramogi TV, Nairobi. Ogai Mado